ne opuodhore e nyim Jo-Kenya mondo Jo-Kenya oneni onge kod richo, nene ni entiere kod sympathy, kosen onene sympathy, kosen otimo gino makare. Kalore na nyalo wacho ni gigo duto mano wacho odiochieng' manyore moko kuom gigo bende kawuono obo bedo kowacho kata olere nyim od bura. Na ne kin maber kabisa. To ing'eni jalup jatend piny en ng'at ma owere ni riek, kendo riekno no boze wuondogo ji mang'eny kata Kenya ka janeno kowacho ni en truthful man, konwoyo truthful ma jomoko bende wacho galo mana ni en koro en ng'ama wacho ga adier kabisa. Apani ne press conference manyoro no manage ma opok holes, ong'iso gik moko mane ok otimre maber ahinya impeachment no. Ing'eni Kenya wakabe koro incompetence tindo dwa ng'eny, kata impeachment ng'ato dhiga dhia kapok otimo research malong'o ahinya. Koro kembni mane joko dhi ondiko kacha gi otende moko mag owade gi giri, apani no prove ni gigo ok en gik ma onego bed ni gologo deputy oko, lakini ne otame prove the more substantive allegations. Bedo ni shareholding mano okore ni koro gini gidwa na chamo ji ariyo, onjelo chamo to weyo ne okuyu duoko nonjelo to duoko to koro en opich volleyball mane gigani koro mama gidwa timo nyaka chieng' yangu kumi yako kumi. Mano e gima Nyasaye otamre ni ok timre e Kenya ka, Jo-Kenya duto te nyaka yud kaka chiemo. Mano notame prove, notamo kelo power sharing agreement to explain ni power sharing ni ne shareholding. To mano is not the same thing. Mar ariyo, gik miwacho ni joge moko ne bete odhi oporore kind Gen Z, joge moko matimbe gi richo, kanyo bende ne oweyo ok owuoye. Mar adek, timbe moja ne odhi otimo mobiro wuoyo Atherere Wakulima Market to gi Nairobi River, mago bende notame. Koro aneno ka out of 11 maybe charges moko ariyo onyalo convince parliament ni oler molo mag kuogi, kech jobunge kanyo bende wach mag kuogi to kapar ka ginyalo gina ahinya, ginyalo kinyi ahinya kech ging'e kaka gibe gitimo. Lakini moko madhi auchiel to ang' nochune ni kata otim manang'o to nyaka ang' obed impeached. Kendo odiochieng' ma kawuono warito mar mondo mi wane ane gigo ma odhi wacho e nyim od bura kacha. Kata kamano odiochieng' manyoro bende ne waneno ka kambi timo nonro mano mar Tifa matinde kaduoke e twak okinyi ma kawuono. Nonro mar kambi mar Tifa noyango ni atamalo 35 mar Jo-Kenya wacho ni jalup jatend piny Rigathi Gachagua osebedo konyayo akweda mag dhoudi ka atamalo 36 to ne wacho ni mago gin mana